Kamara maranya kwa mogi en Jumapil maler ageno ni odiochiengi di makare arwaki ni machiegni weche manyien mag migago mage moko mweche mawamiyo pek. Obila omako acheje ariyo ma itudo gi rochni mag arita e gwenge ma Transmara. Mimi nataka watu wa Garsen na watu wa Tana River tusiwachane. Sisi huko Nyanza, sisi wote tumeingia kwa William Ruto. Sababu huko ndio baba alisema tuingie. Moko mjokanyo mag Don Bucho ODM obogothi choko jogo mabalo gi sirikal manywanda. Akwayo jodong Luo ma Uriri South County ni ka giyie to wariwre wabed gimoro achiel. Riwruok ma jodong Luo sub county ma Uriri kwayo riwruok e kind jodong Luo kod jotend siasa duto ma oyier. Machigni kora mogi tudi kodo na bamaro te machuoke na ria deka uchiel nono ka kamano bende yudo wa mbui mopogore mag oganda yudo mbui go mar Facebook, mbui mar YouTube, yudo mbui mar X, mbui mar Instagram kachiel kod mbui mar TikTok nyinga Simfros Okinda. Kawachako en obila e gwenge mar Transmara South omako achije ariyo miteno gi chochni mar arita e gwenge go. Achiel kuomgi ofweny kaka MCA ma Lolgorian Michael Seme. Kalure gi sub county commander mar Transmara South Eric Telewa Seme odine tesendo bila ma Lolgorian ikine ma obila pod medo timo pedha margi mar fwenyo ndach achije mamoko ariyo. Chochni mar arita e gwenge go osemiyo ji 1,800 odare miechgi ka ute mere 53 to osewang'. Gino manomiyo jalup ogaye mar ODM mar obila Eliud Lagat goyo marufuku chenro mag wuotho e gwenge moko 15. Watu kwa shamba yao, kwa haki yao, kwa ng'ombe yao. Mpaka tuangalie watu wako ndani ya shamba yao, alafu tupale maneno, tuendelee tusikie maneno. Namna hiyo. Paambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa tasia chakula hata. Tuwe hapa kitukuacha hata watoto wao. Kwa sababu anja sema ameliwa hata So endelea. Na tumepigia kura. Hata ole Seme tumepigia, Sunguli tumepigia, ole Dutu tumepigia, na Ruto tena tumepigia, lakini hakuna kwa sai. Wameenda wapi? Wameenda wapi? Na kura yetu zote tumepea. Tumepea kabisa lakini hakuna. Jaruburama Emurua Dikir Joanna Ngeno koro dwaro mondo mi otim apedha malong'o mar fwenyo kendo mayo jogo manigi gige lweny ataro mar chik ma biro tok rochruok mar arita e gwenge mar Transmara e tong' mar ward mar Lolgorian kod mano mar Angata Barikoi. Koloso e kar thieth ma AGC Tenwek e kaunti ma Bomet ojiwo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo ti kanyachiel gi tend migawo mar lo mar tieko lweny ma kinde ka kinde mikelo gi gwenyruok e paro e wi weche mag lo. Tunataka wale ambao wanatumia ambao wako na mabunduki wakamatwe. There is no one who is above the law in this country. Watu ambao wanapiga risasi watu ambao wamekufa wote zaidi ya 10 wamepigwa risasi. Hakuna mtu ameletwa hapa ama mwenye amezikwa ati kwa sababu alikatwa ama alipigwa mshale. Wote walipigwa na risasi. Na tungependa kujua hii bunduki yenye inatumika kuua watu ni ya serikali, ni ya watu kibinafsi, ni ya serikali gani? Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna watu ambao walipewa mabunduki
labda wako na license ya kujisaidia kuchunga mambo yao. Lakini kama hiyo bunduki imekuja kutumika kwa vita, tunataka hizo mabunduki zichukuliwe, zirudishwe, sifanyiwe kama ni vetting. Tena wale ambao wanataka, kwanza serikali ichunguze vizuri wale ambao walikuwa nazo waliitumia kwa njia gani. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM obwogo thicho ko jogo mapingo sirikal manywanda wirani onge jal modino ne giwuok ODM kendo riwore gi jogo maketo sirikal tesre. Kotene kod jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi kod jaod bura mar Garsen Ali Wario giwacho gibiro gi jatend piny William Ruto e bwo winjruok mar Broad-Based, winjruok mabende nyiso kenge 10 mag chwalo dongruok mar piny Kenya. Kaluwore gi Wario, mosendo Raila Odinga noweyo gi sirikal kendo kanyo ema gibiro sike. Ile maneno kidogo kidogo ya vijana. Harageteremu. Watu wanataka kutoa Ruto kwa State House ni watu wa makabila. Watu wakati walikuwa ndani ya power walikuwa na dhulumu wengine. Walikuwa nasema hii nyinyi mko na shares, watu wenu ni kura yenu ni kidogo, hamwezi pata maendeleo. Sasa hivi wakati wamefukuzwa kwa serikali, sasa wanajua maendeleo, wanasema tunataka kuungana, wewe ni kazi, ni wewe ni ndugu. Hawa ni watu wa kora, hawezi ongoza nchi. Mwenye ako na akili ya kuunganisha wa Kenya na kuhakikisha kwamba hata majini wanapata maendeleo ni President William Ruto. Kwa hivyo mimi nataka watu wa Garsen na watu wa Tana River tusiwachane. Sisi huko Nyanza, sisi wote tumeingia kwa William Ruto. Sababu huko ndio baba alisema tuingie. Hakuna Mjaluo hawezi pigia Ruto kura. Wote watapigia Ruto kura. Na tunataka wakati tunapigia Ruto kura huko Nyanza, nyinyi pia mnaingia because nyinyi ni watu wa ODM, sivyo? Baba ametuacha kwa Broad-Based. Sasa tukitoka kwa Broad-Based, si tumeasi amri ya baba. Na mtu akiasi amri ya baba si anapata laana. Sasa mnataka tupate laana ama tupate baraka ya baba? Baraka ya baba, si ndio? Kwa hivyo tubaki ndani ya Broad-Based. Tushikane na William Samoei Ruto. Paka 2027 tuunde pamoja tena serikali. Moko mjopuonjo puoyo kang mar piny owacho kendo penj ma KJSEA mar ni pinyno makamago chiwo thuolo marom ne jopuonjre. Kaluwore gi jopuonjgo, onge piem manono kendo sani jopuonjre nigi thuolo mar somo gigo ma gidwaro gino wuono kod dhi skunde machiwo puonj maluwore gi lai mar japuonjre ka japuonjre. Dwachgi maduong' en mondo piny owacho kod ten migawo mar somo oketo kenge makare mag tego lai mar CBE wirani obiro konyo e bero chenro mag somo e pacho ka. Uno board, motor shield, jumper wires, and a sensor. We are looking at competency-based education, and we are saying that yes, the train has left the station. I think even those who doubted, right now their doubts have been cleared. It is possible to perform. It is possible for competency-based education to be actualized and implemented as it is supposed to be. And therefore, with the assessment that has been done at grade 9, which has eliminated the aspect of competitions that were not worthy, we are saying that parents, learners, and even the teachers, the education stakeholders can celebrate in their own ways. And therefore, mine is to just say competency-based education is the way to go. Kawadhi nyimeni riwruok mar jodong Luo sub-county ma Uriri okwayo riwruok e kind jodong Luo kod jotend siasa duto ma oyier kagiwacho ni pogruok ma osenenore e kind jodong Luo kod jotelo mag siasa pogo oganda kendo thiro dongruok. Jodong Luo gi ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar jodong Luo sub-county ma Uriri Joakim Ouso Oloo wacho ni ok gimor kod pogruok ma ikelo kod moko kuom jodong Luo kod josiasa ma Kaluo. Ouso wacho ni jogo ma osemi thuolo mar telo e lemo mopogore opogore onego mi thuolo mar tich mondo gikel dongruok ne oganda ka omedo ni ywaruok mar telo medo thiro dongruok. Wach ma kamae ne osir kod Oyier Oloo mane owacho ni riwruok mar oganda Luo nyalo mana dhi nyime kod jodongo kod josiasa duto ka giwacho dhok achiel. Ni ka giyie to wariwre
wabed gimoro achiel. Ok ni kose yier ng'ato, ng'amo yieno oseyier, in be yier tend wadu ni ng'amo yieno ber abera, ok in makitele kaber. Awinjo ni nitie yiero madhi nyime Uriri ka. Onge, an mano oseyiera, an man gi certificate ma Uriri sub county, Luo council elder. Wajo Uriri sub county, man jakomgi, ni ka giyie, to wariwre wabed gimoro achiel. Owe pogore ni mana jomajo kang'ane, ane jakom ma Uriri sub county. Jimoko ywayo kor sirikal, jimoko ywayo komok sirikal. To an kaka jaluo ma bende tinde go maduong', agombo ni e bwo telo mar Luo Council of Elders gibed gi buchgi kaka nyocha jakom Odungira nowacho, mondo gine kaka gikelo jotelo mopogore opogore mapogore parogi kanyakla, mondo gine kaka riwruok mar Luo ber maloyo chama, maloyo kabila, maloyo dhoudi. Tend jodong Luo e kaunti ma Kilifi koro jiwo rowere mondo onyuolre mang'eny maneno ni giyudo thuolo mag kombe mag telo ma gisebedo ka gidwaro, to kata kamano girem yudogi nikech nok margi kinde go ombulu. Magi ne giwacho e nyasi mane gibago Rabai, kuma bende rowere ne oywago nok mag tije kod ng'awruok mar ngima ma gikoni mono ginyuolore kaka owinjore. Jafwambo marwa Joja Oko ni kod ler mathoth. Ne en nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom jodong Luo e Rabai e kaunti ma Kilifi. Kae jodong Luo kotelnegi kod ker ma Kilifi Okoth Adero ne okoni nok mar thuolo mag telo medo kwakona gi Kilifi kaluwore gi kwan mani piny mag jogombulu omiyo jiwo rowere ni onyuolre mar dino fuok mantiere. Kata kamano, rowere ne bende okone gi kore mar nyuol, mak mana ne ng'awruok mar ngima kod nok mag tije, ema pod obaro gi ndasi gino mamono kata moko kuom gi donjo e keny. Vijende matindo, kose gik sama koro usetieko weche mag skul, ma usechako wach mar keny, wa encourage jokende matindo, mondo nyuol, mondo medi dadi ma joluo. Nyuol ok tek, nyuol en gima yot, lakini kod minyuolo ma samoro bedo lweny. Inyalo yudo dhako ama nyako, chieng' mane irwake gi gweno gi gimoro matin kata gweno gi indomi moro kite ne der. Koro fwenyo ni dwa chamo alot kae juma moro achiel, koro tungo piaki. Mano kwafwenyo kamano, pesa wachamo kian, kendo sherehe wago kiwan. Nyiri ofwenyo ni ginyalo dak kendgi kendo ok ochuno nitiere burden mar yudo nyithindo. Ka ok in stable, ok inyal gombo mondo ibedi to idhi chandori gi nyathini no. Koro we are waiting to be stable. Nyombo, gimomiyo nyombo bedo matek, ngima osebedo matek, nikech youth onge tije, kata jodongo moko be onge mon nikech gionge tije. Koro to wagoyo ka, to kuri ng'eni en gima miyo ng'ato tich. Nikech indiko ng'ato tich, to in ok yud gimoro. Kae ne bende gijiwo piny owacho mondo mi oduok chenro mar chiwo pande ne jopuonjre e sikunde mar kelo yot e kinde ndikruok kaka jogo ombulu, to chutho bang' yangore ni thoth rowere ne ok ogoyo ombulu e yiero madundo manyocha obagi e pacho ka. Kitambulisho kok giyudo e skul, oko ka gichandore ga malich ahinya. Kwayo ni nyithindo kata gi jonyuol bende gi jopuonje oriwore mondo nyithindo okaw kitambulisho e skul, ma ka giwuok oko to kik gibed carried off. Aparo ni gima onego watim ne rowere, onego wawinj duondgi. Aparo ni pok duondgi, gima gidwaro pok owinjo mochomoyo. To kwa biro winjo gima gidwaro, rowere gima gidwaro, ma miyo gi chance, to wabiro dhi maber. Gima aparo ni mono gi dhigo kura, aparo ni nyocha gidwa chalo ka gima odok chien, nyocha dwa wang', nikech gik mosetimore chien kaka nyocha waneno. Ng'ama dwaro kura wa nyaka bed kodwa piny, nyaka sign kode memorandum of understanding ni kwa miyi kura to idhi miyowa 1, 2, 3. Kwasego kura kwabiro iri kama kaka nwawinjore ni wagoni kura imiyowa 1, 2, 3 miwa gigi
Magi ne giwacho kama duong' ma gikwayo en onagi biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Tadwa mondo joluo bi together Kilifi ka mondo wayud gik mwadwaro. Ka en dongruok mar maendeleo mondo wayude. Ka en dongruok mar somo nyaka wayude. Ka en dongruok mar tije nyaka wayude. Wan gi haki kama emomiyo wadwaro mouthpiece. Ni ka gik moko ok timre ne jowa kaka wadwaro, to wawuok kendo wago koko. Wawuok kendo wadwa duong' ofisego. Wawuok kendo wadwa penjo. Ma emomiyo wabiro together jokanyana. Sakuru gik wan oganda luo modak e Rabai sub county e bwo council ni. Wawinjore ni wadwa mako lwetwa kaachiel. Wabiro timo gigewa kaachiel kendo kochopo saa go ombulu to wabiro bedo mesa ka oganda luo manobiro manye piny mar Rabai sub county ka. Ni muungano ambao unahakikisha kwamba jamii yote inashikamana wakati wa raha, wakati wa tabu, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, na pia tumezungumzia mambo ya uongozi. George Aoko, Ramogi TV. Yokoromogi sabiro gideka para kod abirio wakao yueyo mokwongo chenro en mar migago no ka otomolo Facebook. Eunice Ogwe wacho ni Merry Christmas na jite kendo giritre kinde mag nyasi. Lewis Woda Wasi Boda wacho ni Simfroz aluo weche manyien ka na Wasi Boda. Jamta Woda Wasi bende wacho kanyo no waka intiere Wasi Boda. Adeide Benjamin wacho ni okwanyal nyuolore nikech ochumi tek, tije onge kata pur betinde bagowa nikech weather olokore. Onyalo Dominic wacho ni this Luo Council of Elders tinde bedo controlled mana kod josiasa. They don't have unity kata matin. Emomiyo nyaka telo monego gi yier kendgi bedo appointed mana kod josiasa giwegi. Josiasa bende yiero mana ng'ama nyalo sire. Nyakoromogi mago ote kanye mbui mar Facebook wakaw yo machuo kikidhi mabor pod wadhi nyime gi migago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Opakruoth nyikwara mugi an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Odichieng monyuole jawar wadwaro nu Pasaka maberie mogik. Bed jarit nyawadu manyuru kamora mora munyalo leme to maduong mogik wamakre kako ganda mondo mi waherre eka dwa chorre mbele ndalo mar Pasaka mwantiere sani ni. Wanwalemu nu pile keno dwaro nu Pasaka maberie mogik. Machini kenya Karamogi duol mochung'ne rango weche thieth magayaki kod nyeye National Syndemic Diseases Control Council ochako chenro mar chiwo puonj ne jopuonjre wi yore mag ritruok.
Chenro makamano ma obagi kaunti ma Makueni nyaka sani osebagi kaunti za boro kendo chiwo lere wi kedo gi midhusi mag ayaki kod EMOU e kind mamoko. Puonj ma bende chiwo ne jogo matayo weche thieth e skunde. Kaluwore gi director mar NSDCC Stephen Dolo, gichiwo puonj makamano kaka achiel kuom yore mag konyo duoko chien landruok mag tuoche mopogore opogore. Ahinya to sani ma kwan jogo ma ogamo kute mag ayaki ni malo. Thothgi rawere mantiere kind higni 15 nyaka 24. We have been able to be equipped. And as we go there, we are going to take care of them. We are going to support them. We will link them to the concerned people, to the concerned facilities that they may continue with life. So lazima tuwaongeleshe jinsi ambayo kuwa umuhimu wa kumeza dawa ni nini. Alafu pia kuna wale ambao wanaficha dawa. So wakikuja na hizi dawa inafaa wajue kuwa dawa yafaa iwekwe na patron ama pia na matron so that they take their medicine on time. Alafu pia wajikubali. 3,000 new infections were among 15 to 24 years. And these are basically the learners who are in secondary school and tertiary institutions. And therefore, because of this new increase in new infections among the learners, this is what has made us focus mainly in schools in partnership with the Ministry of Education. Jokenya kuom tilo machielo biro yudo thuolo mar nyiewo diek e chiro ma Kimalel ka uso ma higani obiro mopogore gi higni ma osekadho. Jogo mabiro chopo nyiewo diek motelo ne odiechieng' mar skuku biro nyiewo diek kokalo e yor mbui. Diek maromo 4,200 ochan mar uso ka bende igeno ni Jatend Piny William Ruto biro limo chirono mana kaka otimoga higa ka higa. Mondo ket rang'iny mamalo, rang'iny makare mar ring'o, diel ka diel kapok okete mbui nyaka puodhe gi bad migawo marango rang'iny mar chiemo, gino ma itimo mondo chochni kik bedie kotenore gi ngima diek ma ibiro usi. Mambo ya Kimalel inatusaidia tangu, imetusaidia sana. Asa kwa sababu anachukua ile watu wanatoka mbali, hata yao kwenda. Watu wengine watu wanapiga simu wakitaka mbuzi. So Kimalel ni kit. Mali sisi tunasema ni kit ya kufungua, alafu tupate namna ya kuuza hata baadaye. Baadaye wanasema Korea mami, tunasema kujeni. Tuko na mbuzi. Mtu akitaka tunapea contact yetu. Anatupatia, anasema mbuzi kiasi gani, tunakipiga picha, tunatumia yeye online, tunasema bei, mbuzi ingia kwa matatu akutane Nairobi ama wapi. I would also like to inform the public that now we are no longer doing the traditional goat auction alone, where we have got physical selling and buying of goats. We have been doing electronic goat auction. The young people, innovative people, have used technology to provide a platform for people to be able to buy their goats electronically, and that the goat shall be availed at your doorstep if you so want. Sirikal mapacho ka somo pare wi kaka inyalo ketie tim yo makare chike marito ratich jotije manie udi e bwo riwruok mar International Labour Organization mabiro ni jotijego oyudo lwasi maber mar tiyo kendo kumo weche chocho ratichgi e tich. Jagoro mongirore migawo mochung' ne jotije Shadraka Mwadime kalose boma Kisumu wacho ni keto e tim chikego mar ILO mar jotije matimo tije matindo tindo bedo gi ratiro makare kendo biro miyo piny Kenya goyo okang' maduong' e rito ratich jotije matimo tije matindo e udi. Truth really stands that change is inevitable. I'd like to invite us all to our word of encouragement. Kopuonja nyithindo yor tiegruok kende. Wapuonjo gi ng'eyo wach Nyasaye mokwongo, ta wachak waluwogi kod puonjnero nikech ng'eyo wach Nyasaye
ema kelo rieko masiku kuom ng'ato manyaka chieng'. To mae watimo kwasetimo kama kwasepuonjogi bende wachako miyogi nyaka waluongogi ni tools of trade kata gigi tich. Manero wasegeng'o anjawa go nikech waneno nyithindo machuo to kod nyithindo manyiri. To koro mano ero osegeng'o nyaka yiemo iu machakre chon to osegeng'o nyaka nyithiwa madonje timbe mag anjawa nikech wayudo ka yawuoyigi kobiro kaendi to kowe wach mana mar puonji ni endi mar mondo ging'e tich to wapuonjigi wach Nyasaye. Na nimefurahi sana kwa ule muda ambao nimekuwa hapa katika shule hii ya Mana. Imenitoa mbali kwa kweli. Nimekuwa tu nikikaa kwa nyumba tu kama mwanamke ambaye amekaa tu kwa nyumba, lakini leo hii nimepewa mashini ya kwenda kufanya kazi, na ninaamini kwamba kuanzia leo maisha yangu imebadilika. Obila piny mar Afrika ma milambo manyo achije moko mane ochielo gi magina ji 9 kendo weyo ka ji maromo 10 yudo hinyruok e kar tongona moro e boma ma Johannesburg. Jonjorego maromo 12 nodonje kar tongona no ka gin gi mitokni 2 kendo chwado ji magina. Tim makamae kelo lela lweny ma piny Afrika ma milambo goyo mar thiro lwenje magina ka pinyno en achiel kuom pinje ma ji wite ngimagi kokalo kuom lwenje mag magina. E pau tuke ni tuke mag pinje Afrika AFCON higa mar 2025 chakore ayanga midhiambo ma kawuono ka jobag tukegi Morocco biro rakore gi tim mar Comoros e boma mar Rabat. Morocco mane